Bwana. Utukufu kwa Bwana. Arwako jowaduto te ma Jehova okelo. Nimewakaribisha watu wote ambao Mungu ameleta. Chokruok yelach, chokruok oyarore. Ukambi ni refu, ukambi ni pakubwa. Aneno mero nyachiegi ni pap Jehova Odembo. Nimeona mama yetu Nyachieng yuko kwenye uga. Okupamie na jatich Nyasaye no. Pigia makofi. Nyasaye mondo orwaki kod joute. Mungu akukaribisha na watu wako wote. Yawa chokruok aneno ka iomoko. Mkutano kumebebana. An gi wega ma aneno kaka wuone marado kodgi. Niko na wageni ambao naona siku ya leo ndio tumekutana nao. Wach manafwenyo ni pinyruoth polo ilaro. Jambo ambalo ilifanya mbingu yang'ang'aniwa. Okdware gi joma ngoche, tidware gi joma thuondi. Hawataki na wale wa kukana, wanataka washujaa. E pawni dwaro thuon jal mosejiandaa. Uga huu unataka shujaa ambaye amejiandaa. Wakonde kae mabiro kawi gigena. Hapa ndio watachukua mali zao. Luwado wawida kae bwana. Ing'adi wachne Weka mikono useme amen. otieno wabiro rado gi ruoth. Usiku tutakutana na mfalme Mokelo dichuo ma wuod Lenya. ambaye ameleta mwanaume mwana wa Lenya. Warado kode kipindi mar ariyo. Tutakutana naye kwa kipindi cha pili. Wach morado lero kipindi mokwongo. Jambo ambalo ataeleza kwa kipindi cha kwanza. Nolero gima lamo en kawuono okadonje. Amelieleza kitu ambacho sitarudia. Manyalo chwero rangau kata kimiel. Jambo ambayo yatatirika kwenye lango watakaowacheza. Idong' adong'a gi chandruok manie rangau. Bado wabaki na dhiki kila lango yenu. Kaka onge abiro kelo Yesu Kristo. Hapo siku nitaleta Yesu. Yes. Nyasaye mowuotho kod jowa. Mungu ambaye ametembea na watu wetu. Yawa neno ka altar ber. Nimeona altari iko sawa. Omoko Jehova okelo jotichne. Yesu ameleta wajakazi wa Mungu. Kae kama kasuku modakie. Hapa ndio supermarket watu wanakaa. Kaka ng'ich dit to kimwanya lago ka onge. Hapa kama ni baridi hakuna kile waweza toka nayo. Kendo ka chuny jowagi ok ni achiel. Kama mioyo zao iko pamoja. To wanyalo a ka jal moro kuong'. Twaweza toka hapa kama moja amelaniwa. Kae koting'o mach. Hapa imebeba moto. To kata dhako mosedwaro nyathi. Na kama yule mukama tafuta mtoto. Mosewuotho gi lela. Ashatembea. To kae mokae nyathi. Hapa ndio anachukua mtoto. Ing'adi wachne men. Sema amen. Nyasaye mondo ogwedhu duto. Mungu awabariki wote. Haya neno ka altar ber manade. Nimeona altari iko sawa. Oting'o Victor Nyonaga ni jotich Nyasaye nitie. Imebeba mtumishi Victor wako. Bishop Edwin Siasidekol. Askofu mukae kwa utaratibu. Duong' odogne ya Kalvari. Utukufu kwa Bwana. Joshua erokamano kuom sebiro. Asante sana Joshua kwa kuja. Kendo tinde chokruok otieno. Yuko kwenye uga usiku. Akone chokruok yayarre jogi nyaka chung' te. Uga ni pakubwa, watu watasimama wote. To sa wach onego wakel Ogola. Sani mbaya inafaa tumlete Mungu. Manyalo loyo dhoranga jal modong'. Ambaye anaweza toa yule ambaye amebaki. To mano emomiyo olos chokruok. Ndio kwa maana uga imetengenezwa. Mondo gimoselal ne ng'ato. Kwamba kila ambacho imepotelea mtu. Mosewuotho ne nyaka Tanzania. Atembea mpaka Tanzania. Odhiambo biro kawe pawe. Jioni atachukua kwa uga. Ing'adi wachne men. Amen. Aneno ka jotich Nyasaye nitie. Konoluongi moko be noneno ka tek machal kama nitie. Waliitwa wengine wakaona ukambi huu ikiwa. To gineno ka onge jal monindo machuni arita. Wakaona kuna yule ambaye amelala. Ikone ka chal nitie mar Jehova nitie. Wakaeneza ya kwamba kuna uwepo wa Mungu hapa. Mano wach momiyo gin ka kodotieno. Mambo imewafanya wako hapa kwa usiku. Nyasaye mondo ogwedh wendwa ka unitie. Acha Mungu awabariki mkiwa. Kendo beduru ka inie chokruok. Mkiwa hapa kwenye uga. Ka warwako wendwa go duto te. Kama tunapenda Okipamie ne Yesu marua. Wira neno ka wan kod welo. Nyasaye mondo ogwedhu ka untie jowadwa. wabariki kama mko. Nitie wach ma chunya gombo mondo achom. Kuna jambo ambalo yangu yatamani niseme. Mawinjo ka Jehova oserwako e chunya ka. Baba nasikia kama Jehova ashanieleza. Koro nakono ni yeuru mondo los gigi jowadwa. Niwaambia mtengeneze haya vitu. Wira hie mana temo miyo tungi okel. Vipaza haya vipaza sauti yameletwa. Gigi samoro be gibedo haya. Huenda yamekodeshwa. Koro yo mawinjo ka dichuo ni wuoyo go kod sauti ne maruoth nomiye. Mwanaume ananena kwa sauti yake ambayo Mungu alimpea. Ok ang'eyo ni gino nosechule te. Sioni kama haya matambo yalilipwa yote. To kapok ochule te. Na kama hazijalipwa. To ubiro neno kaka ubiro timo jatich Nyasaye ni. Yes.
Pamiene Yesu marua.